udak kamoro achiel. Weche motegno mag laro lo, mag nyuol, mag maternity, un kamoro adi? Kamoro achiel. Mana ka ji ochopo sama itongona. Koro kusikone, mae mana nya yuora ana unge kode gawaji koro mera e wuondowa. To nitie siasa ka bende marini jomofuo be nyaka wuondi. Koro ji kaweke giri, nyaka ngisne, gimoro onge ling'uru. Lakini king'iye maber, ng'iyo riwruok ni ma ODM nigo gi Kenya Kwanza, ng'iyo riwruok mane ODM Raila Odinga ne nigo Uhuru Kenyatta, ng'iyo mane gin go gi Daniel Toroitich Arap Moi. Kalatese mang'eny, mimiyawe gire wach mang'eny go. Kiang'owa wan ODM. Mago ge wacha to console themselves. ODM iluongo ni Honorable Raila Amolo Odinga. Eni ODM. To en mane NDP, to en mane LDP, to en mane kata kawuono kolando godhiambo, kinyi sang'weni, koro wan duto te wan UDA. Tibiro winjo kaweke giri chako pako UDA koro sani Honorable Raila Odinga ose release his key lieutenants. Mokwongo kao jakom mar ODM ko na release kaluwore gi chik donje sirkal. Chik dwaro ni weyo gine. Ochako release osiepne majaba lawyer ko ni benda release. O release gi kamano, nyo release nyaka PSS allied to him. Donjura e sirkal. Kuse donje sirkal, unune sirkal, jomodong ni oko. Kate UDA, benitie joma nodonje sirkal, gen ministers. Tunti joma ni oko, kaweda giri. Kura angiro ni, weda inionge sirkal. To ngane nyo yer, marriage ni in fact marriage ni gojo to kendore. ODM, in underline, Honorable Raila Odinga and his lieutenants are in Kenya Kwanza government. Manakaka, the other Kikuyu members are in Kenya Kwanza government except Rigiji. Gafiu kaka koro Justin Nyowuok. Jomodong ni mnatie kendo intact. En mane geni atogigo kono waningene waonge gini. To gen kanyo, they are decision maker. Jomodong manie bunge are not supposed to be in government. Nikech gitimo gimluongo ni oversight. Gin magelo keto gichiwo ne executive. Koro Sifuna Bekaloso olosa kako nego bedni secretary general maok ni executive